mar gwen. Yes. Atonya kasane wang'eyo ni e pinje moko ma seche moko dongore mano maloyo piny Kenya. Wayudo ni e pinje makamago nitiere kata kuonde ma seche moko tengi ni ng'ato ka hike oseniang' to inyalo tere kata e safe house makamano to bedo kuro to seche moko ichulo kata pesa moro dwe ka dwe to koro in kaka ng'ato tirito ni janyuol mari yo makare. E piny Kenya kae migawo mochung' ne weche go mago mag rito jogo ma hikgi oniang' e pacho kae. Bende osebirane kod chenro makamano kata bende wantiere kod kuma ng'ato ka seche moko oneno ni anto janyuol na ni hike onianga kalure kod kit tich matimo adich kinde duto okanyal yudo thuolo mar seche moko dhi rite kata pacho kocha kata seche moko ndiko ng'at mar mondo mi orite dala to jomoko timbe gi jendeke seche moko nyalo kata sando janyuol ne. Bende nitiere kuonde mwanyalo wacho ni gin safe spaces ma sirkal ma pacho kae kata osegere pacho kae ma ng'ato nyalo tere janyuol ne mar mondo mi orite makare kaka achiel kuom neno ni orit ratiro mano mar jogo ma hikgi oniang'. Mano nitie Kenya ka, and it is done by our ministry. Nitiere in places rescue centers in Kilifi, Kenyaga Rescue Center, and we are also going out to do it in other places, but you know it has financial implications. Koro nitiere rescue center, bedo bail for job modongo gi mabedo misando gi mondo gibed kuonde mo gine safe. Koro mano nitiere Kilifi, wan gi Kenyaga Rescue Center and other places. To Guinea is not done. What feel ni the best thing is not to put them like that. Because someone can say bedo kono to wan gi stakeholders ma di kanyo to koro tero chiemo kanyo to miyo gi lewni to miyo gi blankets to miyo gi to feel ni jogo bed ni ogibed accommodated in society. Kono bed ni jitenga gi kamano nikech we have not reached that level. Because kwa ngeni kwa mane it means ni pod obro time to feel ni jogo no go be integrated in the community than isolating them. Isolating them is good, yes, because when it is so bad, but we also feel sometimes we need to integrate them. Kilifi, for example, ne oro nye wan gi videos moko ma yedo ka ng'ato or they be attacked. The youth not gonna stay for long ni emiti jogodo. Kuri de ng'ato ng'ad limbs nete. Kose ng'ad limbs nete kuro konyal. Kuro such a person unyalo kawe titere rescue center. To kiwe mano, the government benike elaborate programs ma wan godo and what they call a jamii program. Mondo wakony go the elderly gibende mok nyal. Kuro mago kosegere gi rescue homes go twanyalo konyo gibende to you okni jomo ne rescue homes kende mikonyo. So long as somebody is 60 70 years, what you got you gigi from 70 years of age. Ema kuro ng'ato nyalo mi stipend moro of 2,000 mondo konyre godo. Kuro mago be programs ma wan godo to konyo jogi endi. The rescue homes cannot be in every place because they are giving huge financial implications. But we are trying our level best to ensure at least we have rescue homes, especially places ma Guinea is so predominant. Tikuni moko ma ene prevalent kabisa mpogore kuonde moko. Guinea ntie everywhere else, but tikuni moko ma en so serious. Kaka Lulandwa, konyalo wacho ni gino ken very serious, but we have cases I will know from my own sub-location mangato no ka wuon gi moneko. Because negila rolo kuro rito mana wuon gi sama dhi rito to dhi ng'ado ng'ut. Asemore Luland kuone mang'eny be kuro gitimore gine. Kuro lo ni an emotive thing everywhere else nikech dhano ko ka school osetamo to feel ni en kuro lobni kuro mar bayrat ma in go podin kanyo nego be ni kuro kada ka gine ka bedo kanyo ngene ka jono be ni sewe ne lo chon. Jono be ni seto. Kuro is a problem.